wamanyo ng'at mong'ol manigi idea mar biashara kata mosechako biashara. Umanyo gi kanye? E Kenya, wamanyo gi e Kenya. Mzima. Wamanyo gi, ing'eni nyaka ikwong imany ji koki narrow down to minyalo tiyogo. Nikech there will never be resources moromo ji te. Koro nyaka ibed gi criteria moro miketo. But menyo to wamenyo e Kenya. Makata sani ka giwinja to gimanywa to wang'iyo ni to ing'a. To iwacho nang'o, wachiko itwa, mano ok ochuno ni wabiro tiyo kodi. Criteria nitie ma wabiro keto, nikech ok wanya tiyo gi ji te at the same time. Nikech resources are always limited. To Inua Business nobiro kaluwore gi ni waneno nitie moko ma ng'eny gi ok biti e ofise. Ng'eny gi onge nyalo no. To moko nigi bright ideas ohala ma ginyalo timo. Koro Inua Business bende en gi tiegruok moro itiegi on business matters e weche ohala. Kaso nitie pesa moro matin ma wamiyi tichako go ohala. To kopo ni isechako to struggle nikech odwaro injection moro mar capital. Mano be watimo to wakonyi gi pesa no, wa inject that capital. Lakini nyaki meet criteria ma waketo. Nono to ji te Kenya biro biro ni anyalo timo biashara. Criteria nitie ma waketo ma nyaka wanoni ma go kogno. Kaso giko ne waketie program tidhi mbele. Wadwa mani wachenjo kata ng'at achiel. Giko ne chak chenjo ng'at machielo. Waonge capacity mar konyo ji e Kenya mangima. Lakini umanyo to wamanyo gi e Kenya mangima. Kamano. Morin kabiro korka kori wang'i ni ng'ato kapok ochopo e kar tich bar mondo mi omany tich kalure koda tiegruok ma entiere godo. Adwaro mar mondo mi wang'i ane kit somo ma nyithindo manitiere kod ng'ol kal yudo e pacho kae. Bende